Chenro mar yiero jotend riwruok jopuonj mag kupete bade ma kaunti ma Homa Bay dhi nyime e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Yiero ma kamano ochung'ie gi apisas mawuok e migawo mar jotich kata leba kendo jopuonj ma gin jokanyo mag kupete sikunde mag sekondar manie kaunti no owuok oko kar rombgi mar yiero jotendgi mabiro telone kupet. Jochung' maromo 37 laro lemo mopogore opogore yiero ma kamano ma bende itayo bang' higni 5. Piem nitiere mapek e lemo mar jagoro kod jakom. Moko kuom jopuonj mag kupet mane oloso bang' go ombulu lero moko kuom gigo ma gidwani telo midhi yier otimnegi. Nwa mondo kago kinyi kabisa mondo wayier jotelo mag jopuonje kendo wageno kendo nyaka no bi kanano ka voting osedhi maber, gimoro amora otimore gi kwe, kendo wageno ni gikone wadhiro duoko madhi luwore gi kaka ne jopuonj ne dwaro mondo yier Homa Bay County kae. Nitiere shida mang'eny ma jopuonje nigo ma leadership ok ose address. Koro wageno ni jotelo ma yiero sani dhi konyowa mondo okonywa mondo vegetate ne gik ma jopuonj dwaro e Kenya kae. Wate wang'eyo ni unions nitie mondo okony jopuonj olosnwa okonywa yore matindo tindo mwanyalo bedogo. To wabiro kae kaka jopuonj kendo wabiro ji mang'eny wawuok oko odiechieng' ma kawuono ni mondo wayier jogo mabiro telonwa e higni 5 mabiro. Wadwa ni mondo gitinwa tich maler kaluwore ni namba 1 salary marwa ok osebedo maber kaka wa expect. Ki compare salary mar japuonj to gi salary mar daktari ma graduate go the same year, iyudo ka salary wa pone piny. Tingine wan kaka jopuonj okwanye dhi kanyo wate mondo wachung' ni mondo wawuo gi sirikal mondo medwa mshahara. Koro jotendwa kodhi kacha to gidhi timo tich monego bed wagomo mondo gitim. Namba 2 oterwa e SHA from our own to onge service madhi mbele maber kokalo kuom SHA. Koro wagomo ni ka gidonjo to giwuoye gi sirikal mondo weche mag SHA otimre kare. Namba 3 wan kaka jopuonj environment mwatiye ok ber. King'iyo kata mana sani nitiere senior secondary mokel jo grade 10 to nyithindo man kanyo nitiere services mang'eny moketi, music, sports, to jopuonj madhi timo gi onge.